Kiji sani nitiere ng'ikruok matin e microphone kata kamano we achaka nena gi Erick Odera Geno mari kaka japiny kaka jalony weche mag ochumi ahinya iko omenda manyien dibed bane. Sharon, erokamano kuom thuolo ma kawuono mwadwa puonjore wach ochumi mar Kenya ka ma higa mar 25 to gi 24 ma koro osechako tich ayanga. Ochumi mar Kenya mar higa ni to gi higa manyien idhi ger gi gimiluongo ni bajet ma bende koro osebedo chik. Bajet ma obedo chik ni iluonge ni sustainable bottom up economic transformation agenda, physical consolidation, to get investment in climate change adaptation and improvement of livelihoods. Focus mar budget no en gik mokadek. Achiel en economic transformation. Mar ariyo en physical consolidation, to mar adek en revenue collection. Geno mar japiny en economic transformation. Ngimane dhilokore nade e ochumi to kaluwore gi budget ni to gi higa mwachakono. Gima sirikal temo timo economic transformation no gin a number of nitiere tije mang'eny ma gidhi timo. Abro nuoyo gi fuono gi matin mondo jopiny owinji. Mokwongo sirikal otemo timo gimiluongo ni upholding microeconomic stability e budget ni. Microeconomic stability mar Kenya mar ochumi bedo influenced gi gik mokadek. Achiel en interest rate, mar ariyo en inflation to gi exchange rate. E interest rate ka iyudo ka bengi maduong' miluongo ni Central Bank of Kenya ochiwo rates ne commercial banks to lending institutions ma mondo ochiw hola ne jopiny to gi investors to gi business people. E rate moro, hola moro miduoko e rate maber mondo mi foster gimiluongo ni investment to get growth economy. Mano microeconomic stability. Mar ariyo ma sirikal otemo timo e budget ni en allocation midhi ket ne gimiluongo ni infrastructure development. Infrastructure ka oting'o ndara, railways, waterways to gi gik makamago makonyo movement mar ji to gi goods. Iyudo ka koro sirikal temo mondo los nderi mang'eny, sirikal temo mondo railways olosi, sirikal temo mondo airports olosi, sirikal temo mondo weche manyalo kelo movement mar mwandu to gi ji from point 1 to point 2 otem losi. Koro sirikal otemo keto maino gi ahinya. King'iyo budget ni pesa mang'eny oket e weche mag somo to oluwe mapiyo kabisa gi weche mag infrastructure. Emomiyo awacho ni infrastructure, acceleration of infrastructural development en agenda mar namba 2 e budget no. Mar adek nitiere investment ma government otemo timo agricultural sector to gi manufacturing to gi climate change. Magi sirikal temo timo mondo kel lokruok economic situation mar gigo. Koro ng'eny wabro nuoge ko wabro bedo kwaluwo gi mar mondo mi wang'eny ni kwarom ga jwang matindo tin. Ng'eny gi sani nya kwarom ga jwang sirikal kaluwore koda hik omenda mano mano chako odiochieng' manyoro mano mar 2025-2026 sirikal dhiro chenro mong'ere